Era mar Penj Laktar kamora mora ma intiere kawawacho ni ngima en mwandu. Juma ni duto te wahingo jumba Glaucoma kata Presha mar wang. Presha mar wang en tuo kata chandruok mosebedo ka chando ji mang'eny mokalo, kendo thuon wach juma ni duto te en ni piny en kama ber mokalo, omiyo rit wenge ni mondo mine ber mantiere piny. Matecheno ni en Ruth Otieno, kenda mor mokalo ni wendo na daktari na oseikore achiel kachiel kende studio wa Kisumu. Abo miye thuolo mondo mi onyiswa nyinge, en wuod kanye to lonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Kik wi wil kod thuon wach mar juma mowahingo tuo mar wang kata Presha mar wang wadendo ni glaucoma. Ni piny en kama ber, warit wenge wa mondo mi wane ber mar piny. Machiegni daktari? Erokamano Ruth. Ginyinga iluonga ni Collins Nyamodi, daktari molonye thiedho weche mag wang'. An wuod Kisumu County ka, kenda wuok e dala mar Seme Kobitangere. Erokamano. Erokamano ahinya Dr. Collins. Okinyiswa ni sani koro wang'iyo juma mar glaucoma kata Presha mar wang', kendo thuon wach en kaka wawinje no di wachang'o kotenore kod juma mar glaucoma kapok wadonje twak daktari. Erokamano, kenda go erokamano ne Ramogi kuom kelo twak machal kama week makoro waneno, kendo jopiny wapare tuo mar glaucoma. Manyoro tarik 12 dwe mar adek higani ne en gimiluongo ni World Glaucoma Day. To koro wigni kochakre nyoro no nyaka tarik 8 wadhi bedo gi week mar Glaucoma Day. Makor mar wach kaka ineno wache no, kanyalo wache gi Kisungu wacho ni the world is bright, save your sight. Kaka ineno Ruth wache no. Koro glaucoma gi dholuo nyalo wacho ni en Presha mar wang' maketho ler. Nyaka wakete e yo maono jopiny owinjega yo mayot. En tuo mar Presha mar wang' maketho ler mar wang'. Erokamano, wanyalo chake gi kanyo. Erokamano ahinya, kendo ilere maber mokalo ni piny en kama bright, en kama brilliant, en kama ber, omiyo warit wengewa mondo mi wane ber mantiere piny. Donge daktari, kuom ranyisi kwa nyalo wanyalo timo test moro matin, kama intiere no imi wang'i kuom dakika kata achiel kende, ibro poka intiere kod mudho matamre gi nono, maka en gimi nyalo geng' to ber kogeng'e. Daktari yedo ni mondo mi kuongi nyiswa ni mondo mi ni wang' en ang'o, oting' ang'o gang'o kod kaka inyalo rite maber kapok wadonje Presha mar wang'. Erokamano Ruth. Kapok adonje wacho kidienje kata fuone mag wang', nyaka wang'e ni japiny makoro neno chenro makoro dhi mbele ni ang'o modwani mondo ng'e. Odwani mondo ng'e ni tuo mar Presha maketho ler ni en ang'o. To ere gima nyalo fwenyogo ni an gi tuo mar Presha mar wang'? Ere kaka nyalo geng'o Presha mar wang'? To ere kuma nyalo dhiye mondo ayude ni an gi Presha mar wang'? Ere kaka nyalo konyra? To ere kaka nyalo ritra mondo Presha mar wang' kik miya lokra muofu? Koro ka wadhi e wang', kila ng'ato ma Nyasaye nochweyo e piny nigi wang' ariyo. Wang' en continuation mar obwongo, manyiso ni wang' en obwongo. Wang' mamiyo ji neno nitiere e obwongo, to koro mineno no en emoneno to tero wach e obwongo. Koro kaka Nyasaye nochweyo ji ni kila ng'ato mochweyo nyaka bed gi wang' ariyo, lakini samoro idwa kinyuolo ng'ato gi wang' achiel. Koro achiel no ema bro konyi neno. Koro ka wuoyo fuoni mag wang', abro wuoyo fuoni mag wang' mana ma omakore gi tuo mar Presha mwadwa wuoye ni. Wan gi pi moro e wang' kanyo maluongo gi dho kiudaktari ni the aqueous humor. En pi manie e wang'. En pi ma wang' tiyogo nikech nitiere fuoni manie wang' maonge gi leche mag remo. Koro pigni okonyo wang' miyo fuonde maonge remo chiemo, to gimiyo gi muya maler mwaluongo ni oxygen. To pigni gole, wang' nitiere fuoni magole, to tiyo, to bang' ndalo mosetiyo, kata bang' seche mosetiyo, manyiso ni en koro en pi marach, onego bed ni wang' gole oko, en ema koro wuok kuomwa kaka luya, kata samoro nyalo wuok kuomwa kaka lach. Kwawe mano, nitiere pasia ma wang', ma bende samoro wasebedo kwa wuoye wach pasia ma wang'. To e pasia mar wang' kae, nitiere kama ler
matero wach mokao oko tero e obwongo mondo obwongo loki, mwaluongo ni the optic disc, moting'o the optic nerve, manyiso ni en ler matero wach. Nitie ler mar remo to gi ler matero wach. Koro tuo mar pressure mar wang' ni wadhi wuoye ka watude kod pi mar wang', to wadhi wuoye ka watude kod ler mar wang' matero wach, mwaluongo ni the optic nerve. Koro wang', ng'ama Nyasaye konyuolo gi wang', to wang' nyaka chak riti chakre tin mari nyaka ibed ng'ama duong'. To sana kidwa ni wang'i obed maber, nyathi nyaka chak rito sama onyuole, manyiso ni nyaka imiye chiemo maber madwarre. Wang' ohero chiemo manigi vitamin C, wang' ohero chiemo manigi vitamin A, wang' ohero chiemo manigi vitamin magnesium to gi zinc. Michame alode, inyalo chame olembe, inyalo chame proteins, kata inyalo chame carrots. Koro nyaka chak to konyuol nyathi nyaka ng'i gi daktari mar wang' mondo ng'i ni onge shida monyuol go nyathi, nikech wang' losre nyaka nyathi chop higni 8. To losre ko obwongo bende losre. Kapo ni shida nitiere kuom nyathi to kolose kapok nyathi ochopo higni 8, to mano wang' ma koro ok nyal kony. Koro kirito wang'i king'e ni ng'ama tiyo gi kompyuta, nyaka ibed gi glasses mirito go wang', nyaka ibed ni idhi ir daktari ng'iyo wang'i bang' dweche moko kata bang' ndele moko. Ok ibed abeda ni in kanyo, nikech nitiere tuoche mag wang' ma samoro ng'ato nyalo bedo ni yudo to gibi gi rem. Gibiro ni pomna ka wang'i yuso to rem moro miwinjo to timre nadi, to onge. King'e ni ng'ama tiyo gi welding onego bed ni rito wang'i, irwako gik monego bed ni irwako ma koro chuma ok nyal go wang'i kata mach ok nyal rewo wang'i. Erokamano Ruth. Erokamano, kendo ileronwa godo maber mokalo. Chien kacha ne wang'iyo weche mag arito nyithindo e yo maber, ne wang'iyo weche mag obwongo, kaka obwongo nyathi onego bed ni dongo kosechopo higni 3 to kwanda tamalo 80 mar obwongo ne onego bed ni osetegno maber. Ichaki tudonwa kod weche mag wang', ni wang' bende dongo go obwongo, omiyo seche ma obwongo dongo to wang' bende nyaka rit maber kod chiemo mang'eny kod vitamin C kachiel kod chiemo mantiere kod madini mopogore opogore. Daktari, wadonje twaka wa ma en pressure mar ler mar wang', wadendo kacha ni glaucoma. Isipimonwa optical nerve, ipimonwa pigcha kako dhi to kelo chiemo kachiel kod madini e wang', bang' ndalo moko to wuok e dendwa kokalo yor luya kachiel kod oko matin. Glaucoma. Erokamano. Koro kawuoye glaucoma, ing'iyo ni jopiny mangima madil gi weche mag thieth mwaluongo ni jo World Health Organization oketo tuo mar pressure mar wang' ma koro wawacho ni glaucoma ni kaka tuo namba 2 mamiyo ji bedo muofu. Namba 1 malo kacha en chiero. To glaucoma ma koro wawuoye ni en namba 2. Nitiere moko namba 3, namba 4 gi namba 5. Namba 3 gin tuoche ma miyo ng'ato rwako angolo, nitiere tuoche mag skari mag wang', to gi nitiere tuoche mag ti mag wang' mwaluongo ni age related macular degeneration. Koro wabire namba 2 ka mwaluongo ni glaucoma. Kwa ng'iyo piny mangima, nikech pod nyaka wuoye mondo jopiny ong'e tuo ni ong'eny machal nade. Kwa ng'iyo piny mangima to atamalo 3.5. Nikech piny mangima sani wanyalo romo ji bilion 7. Atamalo 3.5 iwacho ni nigi tuo mar glaucoma. To ewi nukta 3, ewi ji atamalo 3.5 go, nus margi oselokre muofu nikech tuo mar pressure mar wang'. Kwa duogo wang'iyo Kenya wa masani, nonro motimo gik motim higa mar 2022 oyud ni ji atamalo 4.3 mag population ma wan go, joma gin johigni 40 kadhi malo nigi tuo mar pressure mar wang'. To nus kuom jogo ing'iyo ni kabiro romo higa mar 2030, nus mar jogi biro lokre muofu, nikech samoro jogi ok ong'eyo ni gin gi tuochegi, samoro jogi ok bi osuptal mondo gipimre mondo ging'e ni gin gi tuochegi. Koro pressure mar wang' en tuo machal nade? E wang' nigi pressure mare, kamoro amora modinore ma pi nitie iye nyaka bed gi pressure mare. To pressure mar wang' onego bed ni obedo obedo kar 10
nyaka 21 mano kopim gi mashinde kata equipments matiyo gi osuptal. To en tuo mar pressure ma kodonje wangi to diyo ler mar wang' waluongo ni the optic nerve. Optic nerve kata ler matero wachno en ler mitiyogo ene ma o interpret kata kineno ng'ato to loko wach mondo mi nen mondo ineni mang'ama nade. Wang'ni en mana ochalo mana ng'at mo orni dhi ng'iya ne gicha to hie e obwongo ema kar neno nitie. To ler mar wang' ma pressure deal go ni ene ma otero wach kendo loko information. Oloko wach mondo ming'e ni ng'ama neno ni en Ruth kata ng'ama neno ni en kama chal nade kata ne monyalo nyisi ni kala maneno ni en kala machal nade. Koro pressure ma wang'i kani malo to lerno ong'ado kendo omiyo lerno ok ti e yo mowinjore. To gima japiny nyaka ng'e e tuoni ng'enyne ok ibo winjo koramo wang'i, lakini en tuo ma koketho wang'i milokri muofu to onge gima inyalo tim, ok othiedhre. Koro manyiso niya, kaka ne wawacho ni kor mar wach mar glaucoma week kata pressure mar wang', week mar pressure mar wang' niya, the world is bright, save your sight. Piny ler mondo ikony wang'i. Gimomiyo gini nochaki ni wang'iyo ni ere kaka japiny nyalo ng'e ni tuo mar pressure ni nitie, nikech an gadier ni nitiere jowinjo masani eka winjo tuo mar pressure ni. Nyaka japiny ng'e ni tuo mar pressure ni nitie to en tuo machal nade. To nyaka japiny winji ni ere kaka wanyalo geng'o tuo ni, kata kapo no yuda kode ang'o manyalo timo. Mane gima dwa ni japiny owinji, anyalo geng'o tuo ni nade to anyalo fwenyo ni an gi tuo ni nade kata ka ok adhi osuptal. Erokamano daktari, kapok wachopo kama wanyalo fwenye nade to wanyalo geng'e nade, nikech tuoche mamuolo mus kata masuoso mus gi ka ine kochopi to koro kelo chandruok, nikech pimo nani onge gima koro inyalo time. Kendo koseloki muofi en kamano tiene ni iwito wenge ni to piny en kama ber monego bedni waneno gik mopogore opogore e piny. Daktari, ang'o makelo tuo ni? Ang'o makelo pressure mar wang'ni? Erokamano Ruth. Koro kae to japiny onego winj kabisa. Wachiki twa maber. Japiny onego chikite maber. Tuo mar pressure ni nitiere gimiluongo ni risk factors kata gik manyalo miyo yud tuo ni to gi gima kele, the causes. Ka in ng'ama samoro babagi kata dagi kata kwaru noseyud gi tuo mar pressure ma wang', in ng'ama nyalo yudo pressure ma wang', manyiso ni en gima luwore ang'owa e familia kata oluwore e anyuola mar ng'ato. Mano gima ng'ato nyaka ng'e. Age mwaluongo ni higa. Ing'ama hike oseniang', higni 40 kadhi mbele, wang' wacho ni higni 40 kadhi mbele en higa moseniang'. Hiki en higni 40 kadhi mbele, inyalo yudo pressure ma wang'. Iwacho no ng'eny kuom joma dichuo moloyo joma mon. Nonro mosetim nitie nikech ing'iyo ni jomage manigi tuo mar pressure ma wang'. Ong'eny kuom jomage mani kode mang'eny yudo ka joma chuo ng'eny kode molo joma mon. Ing'ama samoro tiyo gi yedhe moko ma iwacho ni over the counter medication, steroids, gin yedhe moko mitiyo gi thieth ma samoro muonya bal moko ndikni gi daktari mondo daktari ondikni kaka onego bed ni tiyo gi yadhgo. Inyalo yudo pressure ma wang'. Koro steroids nyalo mi pressure ma wang'. Iwacho no ng'eny kuom ja-Afrika maloyo jarachar. To sani kendo kanye wang'iyo nonro tiwacho ni kendo jok ma warabu bendo dwa bedo mang'eny. Koro manyiso ni ka in ja-Afrika tinyalo bedo gi pressure ma wang'. To sana ma ji onego winj ma en very strong kendo tegno kabisa, family. Ka in ng'ama isebedo gi pressure kendo gin joma koyudo osuptal yudo gi pressure, tikone ni kiduogo e klinik tiduog nyaka gi nyithindi mondo wapim pressure ma wang'i. Mano ni kanyo. In ng'ama nigi tuo mar skari inyalo yudo pressure mar wang'. Ng'ama nigi tuo mar pressure mar del makoro mako remo cha inyalo yudo pressure mar wang'. Ng'ama nigi tuo mar adundo inyalo yudo pressure mar wang'. Ng'ama nigi tuo mar sickle cell
tuo mar remo maketho remo miluongo ni sickle cell, inyalo yudo pressure mar wang'. Ng'ama samoro gimoro go wang'e, history of trauma kata in gimoro go wang'i, inyalo yudo pressure mar wang'. Mago e gik manyalo kelo pressure mar wang'. Erokamano. Ageno ni winjo weche go maler. Daktari nowacho kacha ni chik iti maber mondo mi winjo go. Nitiere achiel ma ok awacho ma bende dhano nyaka winji, nikech nawacho kacha ni e piny mangima opango tuoche tuoche 5 mokwongo manyalo miyo ng'ato bedo muofu. To nawacho ni tuo mar adek en tuo manyalo miyo ng'ato rwako angolo moko thiedhi, ma waluongo ni uncorrected refractive errors. Wang'i dwaro angolo to ok idwar rwako angolo, inyalo yudo pressure mar wang'. Mano wanyiso ga ji pile. Koro mano bende nie pressure mar wang'. An nopima angolo to kadwa nyiewo angolo na angolo biro ketho wang'a, inyalo yudo pressure mar wang'. Wamake maka kanyo, iwinjo weche go kik idhi mabor, kik isudi. Ka waduogo tinyalo tudori kodwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 23600. Facebook page en Penj Laktar. Penjo duto tema inyalo bedo godo kotenre kod tuo mar pressure mar wang', ket kanyo, daktari biro duoko. Omiyo kik isudi. Kidieny mar 2 nitiere kod puonj ma kik bai. Weche manyien muoch pile ka pile, kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda, amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch, bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. Kuom ndalo matin to onge gimoro moro marach motimore ne kata matin. Yesu Yesu ni rafiki, nimemuona dhabiti. Yesu Yesu rafiki, ahadi zake kweli. Yesu Yesu ni rafiki. Yo, inakuacha watu wangu wa nguvu, naitwa Guardian Angel, Jima na God's Music Doctor. Kupata wimbo wangu wa Yesu sio mwizi, kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *445#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Yie wich mang'ich mos ka itang' ni mari yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. The world is bright, save your sight. Mano ethuon wach e jumani duto te ka wahingo wach mar pressure mar wang' mabende wadendo kacha ni glaucoma. Daktari wa watudore goda achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumo onyiso wa jogo mantiere kod thuolo mamalo mar gamo tuoni. Mano wacho kacha ni kochopo koketho wang'i to onge gima inyalo time, bende onge gima inyalo konye. Daktari kaduogo iri okipimna ni wantiere kod kidienje adi mar pressure mar wang', kose en achiel moketa keta kamano okete ni en pressure mar wang', en pressure mar wang'. Erokamano Ruth. Koro pressure mar wang' maketho lerni nigi kidienje mopogore opogore. To kapok awacho kidienje, adwa ni japiny owinji. Adwa wache e yo ma nyapiny nyalo winjego ni pressure mar wang' ni ere kaka en. Gi iye matut ere kaka obiro.
in gi tangi mar pi. Nitiere pipe ma olo pi ei tangi, to nitiere pipe magolo pi. Pipe ma olo pi nyalo bedo ni olo pi mang'eny molo mawuok, manyiso ni pressure dhi bedo mang'eny ei tangi. Pipe ma olo pi nyalo bedo ni olo pi matin, lakini magolo pi nyalo bedo nodinore. Mane kaka japiny onego winj ni pressure no biro kamano. Nitiere pi ma olre wang', ma wang' loso mondo kony wang'. To nitiere kama pi mosetiyo wuok go nyalo dinore. Koro kwang'iyo kidienje mag pressure mag wang', gin kidienje mopogore opogore. Adhi wuoyo kidienje 3 malach. Nitiere waluongo ni primary glaucoma. Primary glaucoma kata pressure ma wang' waluongo ni mar primary ni en manyiso ni en obira bira nikech iyudo ka ng'ato samoro ochwe gi wang' matindo. Koro iyudo ka bur magolo pi mose losore cha tin. Pi mose losore mosetiyo wang' cha tin. Bur magolo pi mosetiyo wang' no otin kata odinore. Aya, nitiere gima waluongo ni secondary glaucoma. Secondary glaucoma ni manyiso ni nitiere ng'ani Nyasaye nochweyo achweya gi wang' maber, mabur cha lach, lakini nitiere tuo moro moyudo momiyo tuo mar ang'owa pressure ma wang'e odonje. Manyiso no nyalo bedo ni ng'ato nigi tuo mar skari, remo moro odhi odino kama pi onego bed ni wuok go. Ng'ato nigi tuo mar sickle cell, odhi odino kanyo. Samoro nitiyo gi yedhe moko modhi oketho kanyo, kata notim ni surgery moro modhi odino kacha. Kaeto kidieny mogik wadhi waluongo ni congenital glaucoma. Congenital manyiso ni en gima onyuol go ng'ato. Nyathi onyuol ka nigi congenital glaucoma. En glaucoma, en tuo mar pressure ma wang' minyuolo go nyathi. Mane omiyo nawacho ni nyathi konyuol, to bang' kosenene gi daktari mar nyithindo, to daktari mar wang' bende onego ne nyathi mondo ng'i ni nyathini onge shida moro amora mar wang', mondo kony nyathini kapok otimre nade, kapok ndalo rumo minyalo konye wang'e ni. Koro mago kidienje 3 ma wan go mag glaucoma. Waluongo ni primary glaucoma, secondary glaucoma, to gi congenital glaucoma. Glaucoma ni en pressure ma wang' mowuoye ni. Erokamano. Thothne daktari yudoga ni joma mine kosekonyore kata ka gisenyuol, to daktari mane konye nyuol cha kosepodho nyathi ngima, to mar wang' ni ok waketega maino ahinya. Adwa ni mule ka amana matin kod gimomiyo onego beni neno daktari mar wang' kapok nyathi odhi dala to kosenyuole. Da ng'ama miyo kosemako ich, kata ka koro Nyasaye osekonye moyudo en gi nyathi, to onego bed nodhiga e klinik. To klinik kanyo nitiere buk ma sirikal chiwo ma iluongo ni antenatal booklet. Buk mar ANC, en buk moro mapapo. Bugni nitiere kar wang'. Masani bende wamedo puonjo jowa nurses matiyo kuondego ni nyaka ging'i nitiere kar wang' mondiki ma jo Ministry of Health mochung' ne wang' osoyo moketo ni mama ni kosenyuol, to sasa mobire klinik wigni onego bed ni ng'iyo nyathini ka nigi gini. Makiyudo ka en gi shida go, ogor nyaka pichni mag tuoche go ei booklet kacha. Ma owach ni nyathi nyaka ng'i wang'e maka nitiere kasoro, to gini nyaka lose kapok nyathi ochopo higni 8. Kanyo nitiere wang' mobam, nyithindo minyuolo gi wang' mobam waluongo ni squint. Kanyo nitiere weche mag tuoche mag infections ma samoro nyalo donje wang' nyathi, nikech samoro nyathi ok mul maber, imulo gi lwedo molil. Kaka ji samoro mor ka nyathi onyuol, inyalo mul gi lwedo molil. Nitiere weche mag infection. Nitiere weche mag vitamin A deficiency. Nyathi man samoro ok yud chiemo maber molak vitamin A, to bedo gi dry eye syndrome, nikech koso bedo gi vitamin A. Koro mago gin gik ma nyaka ng'i. Koro
kaka koro nyathi manigi iyudo ka nyathi manigi pressure ma wang' en iyudo ka nyathi ok dwa neno light, iyudo ka nyathi wang'e gola pi, to nyathi wang'e dongo mwaluongo ni ophthalmos. Nyathi wang'e chalo wang' dhiang'. Mago gik moko adek ma king'iyo to nyathino onego bir daktari mar wang' mapiyo piyo, nikech ler mar nyathi mar wang' pod yom. To ok dwa ni pressure ni okethe, nyathini dhi lokre muofu. Onego bed ni wang'e ni inene mondo kony wang'e ni piyo kapok pressure oketho wang'e. Erokamano. Mano gima kata janyuol nyalo ng'iyo kapok oringo mone ni nyathina ni wenge ne size degi ok en mapile, en nyathi ma ok dwa yawo wang'e sa asaya ma ji nitiere kar ler, kaachiel kod wenge manyalo golo pi kod gik makamago. Magolo pi. Erokamano ahinya daktari. Daktari ni mondo wang'e ni ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bedie ni tuo mar glaucoma ni obiro, kata odoko ni nyisowa ni ok obi gi rem moro amora, en gima ipo mana kosechopo to chopo gi hinyruok kaachiel kod kethruok malach. Ranyisi mage ma kineno to nyalo chich ni nyaka bede ni glaucoma ni eyo biro kata entiere. Erokamano. Gima japiny nyaka kuong ng'e ni familia midakgo gin joma tuoche mag wang' gin gago. To nitiere kata mana babwa nobedo muofu mano dhi osuptal moko ne ok nyalre. Mago gin gik ma nyaka ing'e. To tuo mar pressure ma wang' onge rem mibo winjo. Kobiro to en gima iluongo ni gradual. Obiro mos. Wang'i chako koso neno. Ibiro yudo ka gin ndalo mokwongo go. Ibiro yudo ka ng'ama samoro dhi osuptal isiki loko ni mnangolo. Angolo ni no mi higa manyien ok onen, iloko ni nyaka ipim pressure ma wang'i. Ing'ama wadgi kata wuon gi oseyud gi pressure ma wang', nyaka ichiji. Koro iyudo ka wang'i weyo neno, lit miwinjo onge, wang'i samoro lokre aloka makwar. To ka koro osedhi mobedo mwanya, to koro iyudo ka ineno ka ng'ama nene bur. Inyalo neno mbele to bethe ni ok inyal timbre nade, ok inyal neno gi eyo maber. Manyiso ni in gi gima iluongo ni tunnel vision. Osechako ketho, ok inyal neno maduong' kaka onego bed ni neno. Ok ine ka toch mar mtoka ka menyo to menyo ga maduong'. Koro idong' gi wang' mana maneno mbele to ok ine bathe. To gi kaka ndalo medo sudo, obro dino nyaka mbele mineno no. Koro gimitimo the first thing onego bed ni dhi e osuptal mantiere daktari mar wang' mondo ine daktari mar wang'. Kapo ni in ng'ama samoro ijaloko angolo, ing'iyo ni age mari in jahigni 40 kadhi mbele, asika dhi e klinik kata dhi kuonde miuse angolo, isiki loko angolo sate, nyaka koro chop kama koro idhi pim wang'i. To ber ni jo Ministry of Health bende nobiro gi polisi moro, mano biro go higa mokalo, ni ng'at ma jahigni 40 kadhi mbele makawo angolo kata mimi angolo, nyaka ne gi daktari mar wang' mapim pressure ma wang'e ikichiwo angolo. Nikech noyudo gi sani nonro wacho ni ng'eny jodongo marwako angolo mantiyo gi angolo gin gi pressure ma wang' to ok ging'eyo ni gin gi pressure ma wang'. Koro dwarone ni japiny nyaka dhi e klinik ma wang' mondo pim pressure ma wang'i, nikech en tuo marach kabisa to ok ibiro ng'eno hinyi. Idhi fwenyo kosenya makoro kony minyalo konyi otimre nade, obedo maonge. En tuo minyalo geng' kapok obedo maduong', to en tuo mok nyal thiedh machangi koseketho wang'i. Manyiso ni kidhi muofu to koro idak mana ka in muofu. Lakini koseketho wang'i nus, wanyalo dino kik oketh wang'i kabisa. To kama wang'i osechopeno ema wang'i dhi bete, nikech ler mar wang' en ler ma kaka Nyasaye nochweye, ok onyal molosre manyien. Manyiso ni kokethore to osekethore, to wanyalo mana geng'e kik okethre molo kama entiere no. To kamoro kaka Kisumu
To wagohero kamano nikech oseyudo ka county government oselosonwa gik miluongo ni outreaches. Wadhi e gweng', wapuonjo jopiny kendo watimo screening. Waseluongo daktache matiyo community mwaluongo ni community health volunteers, wan gi community health assistants. Wasepuonjogi e yore mag tuoche mag pressure mag wang' gi tuoche mag wang' mopogore opogore. Wayudo ka sani statistics kendo joma ok ong'eyo mawuok e gweng' gibiro e osuptal kendo wayudo tuochegi kaka ragin-go to ok ging'eyo kendo wathiedhogi kendo giyudo konyruok. Mang'enygi wadino ok bed muofu. Erokamano nya daktari. Nyakwara Ramogi Ajwang' be nitiere gi penjo moro amora nyaka kamwa gikeno. Namba mar SMS en 23600. Facebook page en Penj Laktar. Ibro idwa kanyo luar penjo duto te ma inyalo bedo godo. Waka uyo ka waduogo, daktari dhi bedo kod thuolo makende mar twak kodi, omiyo kik ibed maluor kata matin penji nikech penjo ing'eyo. Kik isud kata matin. Fresh episodes now available on Viusasa. In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Chieng' maraboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Na hatujui tunaelekea wapi. Hakuna kitu tunafanya saa hizi ni kutoroka tu. Kama Kindiki ameshindwa na kazi, basi sisi afute hii RDU atuandike sisi warani kazi. Jopinyo osechako dare gwenge ma sirikal nyogolo chik ni kik yudie ng'ato e kinde apedha mag manyo jonjore gi jokuo jamni no thrift. Nonro mar migao mar thietho yango county ma Homa Bay kaka mano ma otelo e landruok mar nyaldie ma Kaluo. We've been able to secure the release of the 51 fishermen. Jolupo 51 we thuolo bang' meko gi obila ma Uganda chula maremba yedhi moko to pod ogeng'negi. Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wantiere kod Dr. Collins
watudore kod achiel kachiel ka ntiere boma ma Kisumo kendo juma ni duto te wang'iyo kaka wanyalo rito ngima wenge wa mondo mi kik wabed muofu. Daktari wachno kacha ni tuo ni kodonjo monyonore maber to odhi loki muofu to onge giminyalo time. Kata kamano ka pono ni kadichiel idhi ga ir laktar mar wang' ting'iyo wenge ni ka pono ni sechopo higni 40 anyuola ni moro ne ntiere kod pressure mar wang' onego beni rwaka ngolo to kirwaka ngolo samoro ni yudo hinyruok kata trauma mar wang' to ber kicheki ga mondo mi yud kaka inyalo konyi wang'i. To maduong' moloyo nowacho kacha ni nyathi kosenyuole to nyaka one daktari mar wang'. Daktari kanyo mane wantiere kendo daher mondo mi wang'iane ka ng'ato sebiro iri kaka laktar mar wang'. Thothne jok dhi ga check up mar wang' kapok adhi nyime. Check up mar wang' onego beni watimo tok thuolo marom nade kata didi e higa? Erokamano Ruth. Check up mar wang' en gima onego ng'ato tim kaluwore gi ng'ama anyuola mare niga gi tuoche mag wang'. Ka in ng'ama anyuola mare nigi tuoche mag wang' onego beni dhi e check up regularly. Manyiso ni kata bang' dweche 3 idhi onego beni dhi cheko daktari mar wang'. Ng'ama samoro tiyo ga ngolo onego beni every 6 months idhi e check up idhi ng'iyo daktari mar wang'. To ki ng'ama wang'e ngima to onego beni higa ok rum kapok ineno daktari mar wang'. At least once per year onego beni idhi mondo ng'i wang'i nikech nitiere tuoche manyalo donjo mok inyal fwenyo. To gima nyaka japiny ng'e ni ng'ama samoro nigi tuo mar tuoche dendi kaka tuo mar skari. Ka en tuo mar skari rito maber onego beni dhi once per year. Lakini ka en tuo mar skari ma samoro chandi, samoro idho, samoro skachi idho, samoro idhe mitiyo maber kata samoro itiyo gi yath maber to yore mag chiemo ok ing'e maber, onego beni bang' dweche 6 idhi daktari mar wang' to ng'iyo wang'i. Koro check up mar wang' olingana ni ang'o manie dendi, in anyuola history maru mar tuoche mag wang' chalo nade, kosi ina ng'ama ngima ga lakini koro idwa mana ni at least once per year onego beni dhi e chiemo chako. Koro check up odepend ni tuo moro amora ionge go kata ka in gi tuoche mag wang' kata ng'ama anyuola mare nigi tuoche mag wang', koro depend. Ayudo ote mowuok kuom Martin Matoja Sangorota Nyadina. Openjo kacha ni kapono ni ng'ato noyudo hinyruok mar wang', ni wacho hinyruok machalo nade. Openjo kacha ni onyalo bedo hinyruok machalo nade mar wang'. No onyalo bedo hinyruok ma wang' ne okethore kata onyalo bedo mana hinyruok ma samoro wang' ok okethore. To nitie gimoro kata mano tuo mo wang'i. Ang'o gini ma hinyruok mage mag wang' ma onego beni chich godo kata itang' godo daktari? Erokamano. Hinyruok mag wang' nigi kidienje mopogore opogore. Lakini adhi wacho mana matin mondo mi owinje. Ka wang'e hinyre samoro yudo ka ng'ato wang'e mpira mar abudho go wang'i. Abudho kogo wang'i to wang' hinyo chwer gi iye. Manyiso no bedo gi remo wuok gi iye. Wang' ok obarre lakini nikech abudho no oyuke ochwer gi iye. To samo chwer gi iye to remo mane iye no miyo pressure ma wang' no idho. To kokibiro samo winjore tibro biro sama pressure mantiere iye cha osediyo ler mar wang' mosekethore. Ng'ama koro kibiro osuptal remo ne mwagolo to ler no to kako sekethore no wan watimo ni mna counseling. Ema nyiso ni shida mar wang' mora mora ma ng'ato yudo obede hinyruok maduong' obede hinyruok matin bi ir daktari mar wang' mondo neni kama owinjore. Chako chon noloyo dhi ka juoga. Mane gima kendo ma ngero makoro donjo gi tuo mar pressure ni moloyo ngeche te. Chako chon noloyo dhi ka juoga. Erokamano. Antiere kod Joseph e simu. Halo Joseph, penj laktar? Halo, penj laktar niya. Dhi nyime owinji? Aneno tinde ka asomo gi kiyo gokinyi. To wang'a kora cham golo pi mang'eny. Ma nyalo bedo ni en pressure mar wang' koso. Erokamano nya Josephine ja higni adi? An ja higni 60 sani. Erokamano nya. To intiere kon mane? Sani an dhiwa Sukari Industries. Erokamano nya. Penjo machielo. Penjo ni to arwako ga angolo. Mana sama somo. To ka wuotho to kati kode.
Aneno seche moko ka somo kata ka ndiko kata ka tiyo asomo news e simu mang'eny to ka wuok oko to ka ng'iyo mabor to neno ka tipo. Ma nyalo bedo ni en pressure mar wang' koso. Erokamano Joseph. Dr. Collins? Erokamano Ruth. Wang' machwero pi, gik mang'eny nyalo kelo wang' machwero pi. Samoro nyalo bedo ni en gi gima iluongo nikech ka ng'iyo age mare ong'ama iga osechako niang'. Nyalo bedo ni en gi gima iluongo ni dry eye syndrome, manyiso ni mo mar wang' odok chien, koro pi osiko wuok e wang'e. Nyalo bedo mano. Kapo ni otiyo gi angolono to angolono ok konye, ong'iyo ni angolono nokawe karang'o nikech angolo onego bed ni bang' higa ka higa to ng'ato loko angolo. Lure gi kaka orito angoloneno. To onego bed ni bang' higa idhi ng'iyo angolono. Kok okonyi tiloke nikech kiyo bende nigi ndalone motieko, wang' bende lokre. Onego dhi ong'iyo ni angolono en angolo mane. Ok anyal wacho ni ok onyalo bedo pressure ma wang'. Onyalo bedo ni pressure ma wang' osechakore. Kaber odhi daktari man machiegni ocheke opim pressure mar wang' nikech nitiere mashinde mantiere e sirikal mipimo go pressure ma wang' mondo ng'i wang'e no. Kaeto penjo maneno ko penjo kendo mogik ni koneno mabor to neno tipo. Dhano ka samoro ibedo ng'amo ti en ng'ama koro nego wapenj penjo mang'eny. Ka samoro en gi tuo maskari to ka ng'ato bedo gi age moniang' kamano to nitie gik moko ma samoro ng'ato nyalo neno ka chiero chakre, inyalo neno gik machalo tipo. Inyalo yudo ka samoro mo mae wang' osechako dok piny, koro inyalo neno gik miluongo ni floaters. Kata samoro dry eyes bende nyalo miyo koro neno gik moko winjore ma samoro neno e wang'e. Koro en ng'ama ka en machiegni gi osiptal monyalo dhiye to dhi ir daktari mar wang' mondo nene, mondo ka nitiere tuo minyalo kony kapok wang'e okethore to kony. Antiere kod Evans e simu. Hello Evans, penj laktar. Hello. Machiegni Evans? Oimore ahinya machiegni. Apenjo kama. Dhi nyime. Wang'a samoro kawuok ot to wang'a chwero pi kaneno ler. Samoro be ka chieng' to aneno mabiribiri. Ok ane mabor ahinya, aneno mabiri. Kata ka ng'iyo ng'ato kama to wang'a chwero pi. Mano dabed gi tuono koso. Dr. Collins, wach mar wang' machwero pi ni awinjo ka ong'eny mokalo. Inyalo wachi ang'o wach mar Evans? Wach mar Evans no ng'enyne ng'ato kosebedo gi age ma moniang'. 40 kadhi mbele. Tuo mar dry eye syndrome ni ohero donjo, manyiso ni wang' nitiere pi, othinyo pi to gi mo. Koro iyudo ka mo kuom joma koro age gi dok mang'eny, mono bedo maonge, obedo matin. Koro gima mak pi e wang' onge. Koro iyudo ka sama ng'ato nigi dry eyes to samoro neno maber, ok inen maber. Kineno to wang'i ok dwa neno stima maber, tiyudo ka wang'i chwero pi mang'eny. To chiro bende ka chakre kaka wacho neno biribiri. Nyalo bedo ni chiro bende osechako timre nade, osechako donje wang'e. Gigi te kodhi osiptal man machiegni to ne daktari to gigi nyalo gino. Pressure ma wang' kosechopo 40 to ng'ata modhi osiptal mar wang'. Pressure mar wang' is a priority. Nyaka pim mang'eni pressure mar wang' machopo kiwango mane. Erokamano ahinya. Aneno ka gima thothne ok wadhi ga e clinic mar wang' Dr. Collins mondo mi chek wengewa. Emomiyo samoro ino ka penjo nyalo biro ka gi kacha. To wach maduong' ni wacho kacha ni kaber to nyaka watem higa achiel kionge kod tuoche mani wacho ka idhi ne laktar mar wang'. Antiere kod simu machielo. Hello, penj laktar? Penj laktar, hello? Hello. Machiegni penj laktar wawinji? Awacho niya. Duok duond TV mari ni chien kiyie. Awacho niya. Asebedo gi pressure kuom ndalo mang'eny, tan por kan higni 23. To seche moko ka chiewo gokinyi to yani an gi kawirawira ok anyal neno oko maler. Mar ariyo, ka dhi e osiptal ni mondo pima pressure niendi, to ok omedre, ok osudi kama nyicha entiere kata konyamonya pile, koro akia ni ang'o marach, wiya moro mabara to onge.
lakini denda ema nyosore makrasi moko tich kama timo. Ija higni 23 ni fwenyo nitiere gi pressure ka irom nade? Na yude ka an gi gimoro 20 kana nyuolo firstborn. Koro nyaka na nyuol firstborn otamore dok chien nyaka sani. Erokamano ahinya. Dr. Collins, iwinjo chandruok ma osiepwano nitiere godo? Erokamano. Ka temo winjo maber tapano wuoye pressure mar del. Winjo kowacho ni dende nyosre. Dende nyosre kae to kowuok oko bende ok onen maber. Ok onen maber. Manyiso ni pressure mare mar del odagi dok piny kata bed nano tiyo gi yath. Koro mano ng'ama samoro yath motiyogo ok winjre kode, oro komiye dosage mowinjre mar yath monego med duoko pressure mare piny, ma en to koro wuoye pressure mar del. Ji onego ng'e ni nitie pressure ma wang', pressure mar del. To pressure mar del ka in go, tinyalo yudo pressure ma wang'. To pressure mar del ka in go, to pressure ok oket mondo obed e kiwango mowinjore. To onyalo ketho wang'i, onyalo miyi pressure ma wang'. Gima nyalo advice nyako ni, nikech pressure mar del inyalo yudo stroke, inyalo yudo shida ya adundo mari, inyalo yudo shida e nyarogno, kata inyalo yudo shida e chuny, the liver, kata mana ler mar dendi nyalo timre nade, leche mag remo nyalo muoch, kata obwongo miyud stroke. Odhi e daktari maber manyalo miye yedhe mondo pressure neni obed e kiwango madwarore. Erokamano ahinya daktari. Complications mag glaucoma kanye madwa ni mondo mi adhiye, to kata kamano seche ma wapod wamany tudore kod daktari, intiere kod penjo moro amora nyalo tudore kodwa yor SMS en 23600. Facebook page en Penj Laktar, ibro yudo wakanyo mondo mi penj Laktar. Kata kamano opimonwa kacha ni kaponono ni in jahigni 40 kadhi malo, intiere kod tuoche mag pressure, intiere kod tuo mar sukari, watni moro, kwaru moro, dau moro ne nitiere kod pressure mar wang', tem matek mondo mibed machiegni kod laktar mar wang'. In ng'ama miyo ikonyori inyuolo nyathi, kapok iwuok e osiptal nyaka ineni ocheke kod laktar mar wang'. Nitiere ranyisi bende ma kineno kuom nyathi to in owuon inyalo chich ni nitiere chandruok kuom wenge nyathini. Kineno ka wenge ne golo pi ahinya, kineno ka samoro oluoro ler ma kaponono ni moko stima kata taya to ineno kodwa no mi wang'e, to kata kaponono ni ineno ka wenge ne dongo moingo size mar wang' mar nyathi, to nyaka bedie ni chandruok nitiere. Aneno ka ote pod medo donjo mang'eny mokalo, kendo in bende inyalo oro ote ni SMS en 23600. Thoro wach mar higani en ni the world is bright. Piny ber, save your vision. Te mondo mi ikony kata ikung wengeni. Kokalo Facebook page aneno ka ote donjo mopogore opogore, kendo in mimedo tudori kodwa kokalo Facebook page, aduoko ni erokamano makende. Wabo yudo thuolo mar kawo penjogi duto te to wakawo wachwalo ne daktari ka wayude, kendo e chenro machielo to biro duoko penjogi kapok wadonjo e chenro machielo. Daher mondo mi akaw thuolo ni mondo mi apari ni tij wang'i mar mondo mi obed maber en mari in owuon. Omiyo rit wang'i nikech the world is bright. Save your vision. Mata ichendo ni Nandruth Otieno, erokamano makende ne jogo picha mawa, erokamano ne director wa Philip Ochieng kachiel kod producer Papecho Okoth, nyaka kendo odiochieng' machielo kabokelo ni Penj Laktar oriti masani.